kelo motion in the house, gi structure wach education maber. Basa gik mane wasoyodo through Kibaki, through Uhuru must not be wished away. Free education nyaka duogi. Kako bedo managed morang. To wach ma jopuonj to orang kada gidwar experts mondo puonjgi. Koponi pesa pod onge to mana solution manende kama mwamwacho cha oket jogo on contract to gibed evaluated mondo gibed in this process wanyalo neno nuwa employee japuonj madhi kelo value kuso japuonj mok dhi kelo value mondo then we don't just talk on a blanket thing no nego adopt jopuonj ingeno nego japuonj en ngamo nego bed a person of character koran gima kwa assembly marwa nyaka tamre wach mar ketho wach mar free education in this country. Agriculture, kod wach mar hospital, magu gik manyaka assembly tamre. Ginyal tamre, then we are electing people who are not thinking with us. Manifesto. Manifesto. No, manifesto is just a progression, but cannot go against the law. One gago core values manobedo anchored in the law. Mama no kone go benua the against. Whether you have a good kada be na go paro money, improve management yeni. Improve management yeni. Kaka moine ogolo primary level mokwongo bokele 844. He did not oknoketho education. So one gi mwadwaro kata Uhuru kanyo biro guma. To nyoko wacho no basari ugi ogol. Gima koro kwadwa mana neno kama weakness nitie. Salary and Remuneration Commission. Obed piny to bed gwa jumbe gi thuolo kama problem marwa Kenya ka en National Assembly gini magimedre musara ma too much makoro ngato wacho to ngani chamo musara tanta benda somo moloye kada benda demand odhio rang gini mondo kara ka chopo no assembly no knya think to musara ni mo bed moderated koro wandiki kaka ni somo wanu kwan haja kako yieri jo thurugo nyalo yieri kaka yo yieri but wandiki kaka ni somo kora allowance emibro yudo ibro no ngata bunge no ngama bro dwa dhi onge ero kama na inya okapakra mana kama no nyalo timore koso nyalo timore piny